jok mane oyudo chandruok gi lit. Erokamano. Ni tumo wach mar empowerment. Nyocha neno ka yawuot luo moko mabende neno ka oseoro na message ka ni nyocha miyo gi tools mag tich. Kane wan Uhuru mano Nairobi nini Embakasi West ne kanisa. Kenyalo paro clip na kono jatelo maduong' ka wane kanisa ni ero ojende mang'eny Nairobi ka odonje tij mag affordable housing. Moko itere river Nairobi river kata tiyo. Moko ntie Green Army. Lakini ntie ng'enygi madigombe mondo giyud tools gi mag tich. Makono jatelo ni wadhi bet piny kaka wajumbe, wadhi ndiko groups gi gima jo group no dwaro, wadhi utiyo gi MCAs mondo wagini. Emane inene wach mane otimre chieng' cha State House kacha. Madhano no biro to nimi gima ne ikwayo. Joko moko no ywak nyaka State House kanyo nikech gineno ka ng'ato nokwayo rola mar barabara cha to miye ento kwayo blender mar juice iwinjo mopenyere yawa kata nakwa mane kwayo ema nimi iwinja mane kwayo ema nimi ng'ato kao na wacho timo interview gi jala ngote ng'ato kao okwayo water purifier machine ma koro pi oloso modhima to uso mousi moboge maber iwinjo inti kwayo gini mar nini smoking ok ni uso smoky rach seche moko be dimbrie matin ikwama en mana ni be jok moko be kimiyo gino ok yatiyogo mung'iyo en mar smoking emane waduogo wacho ni every hustle matters. Nentie grube 1300 groups within Nairobi. Ineno sanie onge ward minyalo kale within Nairobi kama okenene lwet jatelo kake jatelo mako Nairobi ka inya sana nikech empowerment mineno ni ojende odhi tich kendo ojende tiyo. An Lang'ata wan gi group mar 2 in 1 noyudo welding jok moko noyudo PA system, jok moko noyudo pikipiki, jok moko noyudo tents gi kombe, jok moko noyudo karanga mar chips ni, jomoko yudo gige car wash ne ng'eny ma tools mag mechanic tich dhi mbele wadwoko ni Nyasaye erokamano. Jalas kanyo iketo e ler matin bang' romo ma kamano kod rowere jatend piny Kenya State House moko kuom rowere nowuoko ka ywak maka onge kata chiel mane ineno joka onge kata chiel mane obiro State House ne gionge kata State House kon gi namba chiel ka giwacho ni penje ni group iluongo nang'o to nono ndiko ni dwarango kano penji interview moro ka jok dhogi nomoko wan koro kinradwal do koro radwal do koro dogide biwuoyo do koro radwal mane wuoyo gi Karen Nyamugo koro radwal sani koro ikiani gi grubu do ikiani mano kwayo do koro ka face to biro magiikre kendo gine lakini grube te mane okwayo gimoro nomi lakini chieng' mane gibiro State House cha onge ng'at mane owuok gi gimoro State House chieng' no wale gigo nodong State House te chieng' no mondo kore ka dispatch ochaki koro ne leaders uchu dong kanyo to groups iluongo pa constituency hai to constituency iluongo Lang'ata groups ma Lang'ata te biro to gige Lang'ata ikaw gi loche dhi nikech gika kane dewa wache ni kawuono udwa kaw gigi udhi gote chaos bado bet kacha would have been too much parni unji 15,000 ka iwinja kore kaka ni koro kaw make udhi would have not been possible koro no ket schedule mar dispatch magik moko no chiw for almost 1 week ka koro Westland biro kanye biro kanyo kama to loche biro nikech pare ni in the groups 1,300 iwinjo 1,300 inge loche yudo loche 1,300 kanye mabi State House loche 1,300 nikoro kao tenge ni could have been chaos so we just made sure to gini be ok ni ne
jatelo bukra bukani gicha was planned for almost 3 months. Okay, ma unu beda gi program mar pango gigi. Pile kigocho nigi penjo ni adier ma gima ni kwayo ni un kanye verify certificate weri kama un gi kanye mane by the time mane joka biro State House it was something that was planned very well. Okay. From security and bingeo, do you know what it means to allow 15,000 people inside State House? Do you know the logistics? A proper security plan has to be put in place. Yes, security plan be nyakingeni ngageri mabiro ka jok moko be nyalo filtrate donjo kanyo ero dwa chako kelo ni fuere ato macha del ba nyalo chwadi e dala nyalo chwadi del kacha be yor ga kodo kedo ko modi ero kama na yinya waduke mana matichien